Iluongo ni Musa Jakadala. Eh, The lit. Joy Man. Chanade. Ngolo mit kuomi. Mano doko miel. Eh, miyo wamiel kawuono Friday. Eh, yawa. Eh, Nyasaye ogwedhi. Eh. Lulu. Eh? Ineno kit twech. Aneno. An ok awacho. Eh, fans ema wacho. Eh. Eh. Fans penjo ni Musa Jakadala penji mano swag. Mano doko kidhoho mar swag. Dhoho mar swag. Kidhoho. Kidhoho. Gima pek. Eh, mano swag mapek. Ok en gimoro mayot. Erokamano ahinya imiyo koro wamiel kama. Eh. Yani, eh, lini niwinjo nade? Mit. Ochiero juogi. Ochiero awinjo ka asechako bet na olol lakini Eh. eh, koro maka maka microphone ni. Yes. Dong ineno mana ka lui. Aneno. Awacho ni ma ok abede. Itondo kidok chien. Ok adog chien. Ayie. Omuoch. Eh, omuoch. Machiegni ahinya Musa Jakadala. Erokamano. Ibo chako gi lero ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni iluongi ni ng'a, ija kanye. Musa nyiswa sichi kawuono. Nikech pado moro amora ma bende Musa Jakadala omulo, e nyaka bed abeda hit. Eh. Chaka chaka gi leronwa nyingi, inja kanye, to bang'e tinyisowa sichi. Eh. Okay, an nyinga iluongo ni Moses Odhiambo Bok. An a wuod Ugenya Ugunja constituency. Onyuola e dhoot moro ni Kagir. An ja Kagir ma Kanyango, Ugunja kanyo. Mm. Yeah. Koro siri mar thum to en mana ni an akawoga akawoga sana samara mondo mi agol thum. Eh, kapok adonjo e studio atimo practice, aperforme, aneno kaka dhano mor kode, ji orwake koso ji ok orwake. Bas ka koro ayudo ka koro ochiek maber ma anyalo bole jopiny tagole oko. Oh, Musa, to koro eh, in ema indiko ga wendeni kendi koso nitie ng'ama konyi ndikogi? Yani mandiko thumbe na kenda. Oh, indiko thum mamit ahinya. Erokamano. Koro seche ma idhiga e studio midhi wer nikech aneno ka seche moko be ihero wero wende hera. Nitiere ng'ama motivate mondo indik wende abilagi? An ahinya ahinya an ahero wende hera. Eh. Ema awero maber kabisa. Alidhra be awero ng'ato. Eh. Eh, lakini sana sana wende hera ema alonye kabisa. Oh. Erokamano ahinya Musa Jakadala. Sani endi igolo pado manyien mathoth mar atari. Nitie dhahabu kacha. E dhahabu kanyo Nitie nitie alemoni. nitie thumbe ya ochiko. Yes. E dhahabu kanyo ma nitie dhahabu to wan gi lampara mama para to wan gi mambo bado wan gi honorable Samora ng'ama talo wakili Eh, ng'ama pinya Mano Samora koro mano koro iwero kim. koro wan gi pado mang'eny ahinya iye kanyo. Wan gi cham thum wan gi thumbe mang'eny kabisa. Yes. Musa Jakadala nitie fan moro ma bende nopenja ni ilenwa ne machuok. Ni Musa Jakadala ka ng'ato dwaro timo kodi kolabo. To gin ang'o ma bende in iwuon ing'iyo? Bi chajo ng'ato to kadibede ni ichajo ng'ato to en pesa adi ma ng'ato nyalo golo mar mondo mi otime kolabo kodi? An kolabo kachaji. Oh, gima ng'iyo en ni thum ma ng'ani dwa ni wago kolabo ni be en thum maber, thum ma onge ayany e iye to onyalo puonjo oganda nang'o ama onyalo moro fans magwa. Laf kayudo ka koro ober to watimo atima kolabo. Kolabo to ok achaji. Nono. Ok achaji. Oh, to Musa, an be agombo penjo nikech ang'e ni be ji be gombo ng'eyo. Nikech thoth thumbeni gin gi dholuo. Ka, kaka ing'e wer, duondi mit. Eh, ang'o ma wende gi dhok moko? Okay, ing'e ni an achako go thum, achako go hangla. Eh. Achako gi dhowa. Eh. To I represent youths lakini gi dhowa. Koro gima timo en natemo maintain originality marwa. Eh. Lakini ineno ka aledhora kiko Kiswahili moko abolo abolo moko. Eh, ibolo ibolo moko. Aluomo aluomo mondo mi kila ng'ato. Eh, kila ng'ato winj gima iwacho. Oh, ah. Musa Jakadala nitie pado moro miluongo ni Hera Remo. Pado ni endi nomako piny saidi. Adwa ni ilerna ne nyikwa Ramogi Ajwang' nikech penjo ni to koro obaro otama wang' otamo wang'a nono. Eh. Musa Jakadala bisemako bad ng'ato. To pado ni endi mar Hera Remo. Niwere ne ng'a? Hera Remo. Hera Remo ne en ana thum ma a compose tu. Mana kaka anyisi ni an ahinya ahinya alony e thumbe mag hera. Eh, koro samoro abet abeta ma aparo. En a composition. Yes. And adventures. Koro kopogore gi thum, pod wa deal kod weche mag tourism. Ma wan wabook ne jowuoth kata ki ineno hotel moro maber migombo dhiye to Kadalas Tours nyalo chopi kuno. Kata kidwaro mana gari, Kadalas Tours nyalo miyi. Eh, kata kidwaro book ndege, Kadalas Tours nyalo book ni. Koro kopogore gi thum, Yes. wan kod Kadalas Tours and Adventures Company. Aneno ka bende mamu wacho ni ogombo dhi Masai Mara. Bas, mano Koro bote. akia ni ka ng'ato dwa ni odhi Masai Mara tichajo pesa mar obadi kama endi. Nikech Mano koro iloso ni quotation kod office. Oh. Wang'iyo to udwa dhi un ji adi, tidwa dhi kawo odiochieng' adi, to idwa dhi gi ndege koso idhi gi mtoka. Alafu koro kwami quotation. To Jakadala, ing'e ni tich mar tours ni tinde aneno ka ji mang'eny odonje. En gi pesa maber? Okay, en tich. Nice. Tich gimoro amora mineno ka ji lawo ahinya, nitie gimoro. Okay, an gimomiyo atime, ang'ama ohero, ahero bayo. Koro ka ahero bayo, to nabedo piny maparo to ang'o manyalo timo kopogore gi stage ma pod nyalo riwa kata kod johera maga podi. Koro iyudo ka emomiyo nabiro kod wach mar Kadalas Tours ma be pod atimo adventures. Aloso events moko to wadhi to dhano tugo, ji ng'ere, waloso osiepe. Emomiyo nabiro kod wach mar Kadalas Tours. Mano ber, lakini gima agombo penjo kendo, thum be nigi challenges ne. Idonje e moro, iseng'iyo gi mag thum, koro ing'e ni ma kotimore kama tatimo kama. Ichak idonje e field moro. Moro ni ere kaka ipambana gi challenges mage miseromo go to ihepo gi nade kata idil kodgi nade? Okay, ing'e ni gima atimo, gima miya yot kabisa nikech atimo gima ahero. En gima ahero gi chunya emomiyo nachake. Koro nyaka time ki professional. Koro iyudo ka andiko nyaka jomoko ma koro olonyie kabisa mohinga nikech an gima anyalo timo maber kanyo en mana adventures go. Lakini koro bookings kod ang'o ang'o tero ji, jowuoth, miyo ji geche, koro kendo nitie jok mandiko kanyo matimo. Mano paro mariek. En paro maliululu. Paro mariek. Musa Jakadala weekend osema moke oliel maratari. Oliel marach weekend kwanza kochakore achaka kiny. Yes. An Siaya ka baba. Kiny in Siaya. Kumiluongo ni mwisho mwisho. Mwisho mwisho. Koro wabuk mana tours wadhi Siaya. Dong Kadalas Tours ochung' ne ndege. Siaya nigi hapo? Dong walor gi Kisumu to kendo Kadalas Tours chako miwa gari materwa nyaka Siaya. Iriek. Kochako mano kiny wan Siaya ka baba mwisho mwisho. Budho chakre saa 9. Nyaka saa mine miol. Kochopo chieng' Jumapili wan Caroline Obambo. Obambo. Yo moro ma kiwuok Kisian kichomo Bondo, ikori ka. Kapok ichopo Kombewa. Kanyo wantie Sunday. To kawuono? Kawuono to wayweyo. Kawuono ema koro wa travel gotieno kwadhi. Mano wapani in kamoro Nairobi ka mondo wawuog awuoga ka gini. Ornwa gari moro ka obi okawa. Obi okawa. Kadalas Tours ber mano kabisa. Mano ber. Ko kamano to akia ka bende ko local instrumentals kuma intiere no endo intie gi penjo moro ma bende dihero chwalo ne Musa Jakadala. Mana achiel mapiyo piyo nikech time be tin. Kadala nyocha ikelonwa album miluongo ni Dhahabu. Akia ni album no ji norwake nade kata kuma nitimo launch chande? Dhahabu album dhano orwako maber kabisa kendo feedback mayudo en ni Dhahabu album koro kendo gipimo mana gi album mar Hera Remo. Nikech ing'e ni tok ka nagolo Hera Remo nitie moro manatimo mar wadhi manyo Nyasembo. Koro ji wacho ni Dhahabu odwa berie mohingo mana golo tok Hera Remo. Koro kendo ipime mana gi Hera Remo. Alafu support mana yudo kuom fans, kuom jothumbe wetena, be ne pek. Omiyo omedo pek e koro. Omedo timo Musa Jakadala. Erokamano ahinya, in ng'ama lich ahinya, jina kubwa ma bende in wuon ka ng'ato owinjo ni nyingno endo mar Musa Jakadala, chopo achopa ni to ng'ato ng'isa ni, Musa Musa Jakadala. Musa Jakadala niya. Sama ng'ato nigi were no endo mar wer, en gi talent mar wer. Ere kaka inyalo jiwo upcoming artists kata mana jogo ma bende nigi talent ni endi mar wer? Mano mogik piyo piyo ka bende producer ng'isa ni sama iwa wang'wa. Gima inyalo timo ka in ng'at man kod kineno ka in gi talent mar wer, mokwongo nyaka ibed gi discipline. Mar ariyo, donj e thum king'eyo ni thum en tich kaka tije mamoko. Kendo thum en talent. Koro gin gik moko ariyo mopogore. To thum seche mohit, obiro ka kod paro moko mang'eny kabisa. Gi gik moko mang'eny malombo wang' ma be nyalo kendo goli oko. Mag piny. Koro nyaka ibed motang' ahinya nikech mokwongo ma tich, mar ariyo en talent mari. Koro nyaka ibi gi discipline, nyaka ing'e gima idwaro e paw thum ka. Mana piyo piyo social media handles kaka ng'ato nyalo tudre kodi achiel kachiel, Musa Jakadala. Kiyuda e mbui Musa Jakadala e Facebook, mano personal page, account mara. Alafu wan kod page mar Musa Jakadala Music. Wan kod Instagram bende Musa Jakadala underscore. Wan kod Twitter Musa Jakadala. YouTube channel Musa Jakadala official. Ibro neno ka o picha gi koti moro ma blue kamano. Kichwano lakini usi. Usi ga usi. Onego us. Yes. Wayiego. Anyways, erokamano ahinya kuom biro e wang' jowi mar Ramogi chenro mar mbak ndalo. Ageno ni ka nitie gimoro maliet bende mbele kanyo endo, pod inyalo limowa any day anytime. Gik moko nitie ma pod liet. Yes. Pod nitie. Pod nitie. Koro Johera obed abeda ready. Ayie kodi. Erokamano ahinya Musa Jakadala. Kok kamano to nyakwar Ramogi Ajwang' iwacho ga ni gima nigi chakruok mare nyaka bedie gi giko mare. Erokamano ahinya kuom kete e wang' jowi mar Ramogi chenro mar mbak ndalo. Ne producer ma marwa Masi atimo mos mamu kaachiel koda Lev. Erokamano ahinya. Luonga ni Lin Ramogi Nyar Nyakach. Kik imethi tiriembo, weekend osemoke kendo liel maratari. Erokamano ahinya ni luonga ni Lulu Wilson.